Kodhi nyime kod weche manyien gi lak sechegi en ni mine kod rowere mawuok e kaunti ma Migori korigeno ni biro yudo ber kaluwore kod chenro mar pith mag rech ma bende en chenro ma itayo kod riwruok moro mong'ere kaka Lattice Africa ka konyore kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Ma en chenro ma bende otisi ni Women and Youth Economic Empowerment ma bende dwaro neno ni rowere kod joma mine e kaunti ma Migori oyudo thuolo mag tije kokalo e pith mag rech ma kamago. Mana kaka miwaler kod ripota marwa e kaunti ma Migori, George Juma. Jatend migawo mar pur pith jamni kaachiel kod re kaunti Migori Lucas Musenda wacho ni chendroni mageto wakeini kaachiel kod rawere pith mar rech dhi chiwo kony mopogore opogore ma oting'o chiro kaachiel kod omenda ne grube mopogore opogore bende kod donjo e pith mar rech. Musenda wacho ne gigeno ni chendroni dhi medo kwan mar rech ma igolo e kaunti ma Migori. We are going to target three main challenges that we have in this county. Challenge number one, this project will specifically look out for where the youth and the women are. You will agree with me that traditionally farming has been perceived to be a domain of men, but we see like there are opportunities for youth and women to be able to benefit. Second issue that this project is seeking to address is issues of markets and linkages. Third one, which is equally important for us, is financing. You will agree that the current financial institutions have often ignored the agricultural sector. Maeno siko pisa maduong' e migawono mare e kaunti Migori Jojo Chola kaachiel kod Lilian Silani matiyo riwruogno mar Lattice Africa mane owacho ni thoro maduong' mar chendroni en jiwo keini kaachiel kod rawere mondo kodonji e pith mar rech. The question is, where are the youth and where are the women existing? What can we do to ensure they are also part of the value chain, ensuring that we are curbing the barriers which exist in this value chain, and ensuring that we are providing the right technical capacity, the right input access. And as part of the implementing partners, we as Lattice will be focusing on ensuring that we increase the production of fish in Kenya and actually in 5 countries which we are running currently, and ensuring that it's good quality access of inputs. Think of production, think of feeds, think of how the youth and women in this value chain can be able to trade this business without any barriers of access of these inputs. Ochola ne ojiwo keini kaachiel kod rawere mondo koro bedie grube mondo giyud kony ka okalo kuom chendroni. Gin gi temo ng'iyo moloyo kaka ginya konyo joma mine manie ohala mag rech kaachiel gi joma tindo. Gima jaber kendo wan kod geno ni kaka wadhi mbele loko dhi bedo mbele ka nikech gibiro konyo e yore mag puonjo ji mondo miyo improve gigi. Temo wa target grube mamae be mamiyo ne watemo ajiji mondo wabed gi grube. Sani kaka nyocha watero cages e nam program marwa mar ABDP wan gi cages kucha 25 15 osetere nam to cages o emiyo mana grube. Ne Nyakalondo Maramo ikuok e kaunti ma Migori, an George Juma.